Jalup jatend piny Kenya machon kata jatend DCP Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko kamoting'o jatend Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka oseyo monj makamano kagiluwo seyo ne sirkal diokeyo ni gisiganani. E kanisa ma ACK Witima Parish e kar chung'od bura ma Othaya e kaunti ma Nyeri, oganda no chopo mar donje chenro mar lamo mar Jumapil, nyasi manoyuore gi jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua. Kata kamano, chenro mar lamo ne ok ochope giko ahinya te kinde mane rik irwako welo manoyuro mar twak gi jopiny. Risasi no winjore kaywak e alwora mar kanisa no, ka iro malungo wang' bende ne obayo od lamo e monj manokawo dakika 15. Jopiny no chako chapni karingo ka gi kacha kendo manyo rechruok ka nyithindo ywak e od lamo. Kethruok maduong' ne oneno bang' nyamburko mag Gachagua ne ogogi kite kendo moko ne owang' ka kweth mar rawere moko mano ting'o ludhe mag lweny ne one oko mar kanisa no. I've heard Murkomen saying that they are going to investigate. How can Murkomen investigate himself? How do police investigate themselves? These people came with a police vehicle, GK vehicle, GKB 765X. Tipo moko mane wayudo ne nyiso ka jogo machiwo arita ne Gachagua ne gole ka gitiyo gi rot moro e tok od lamo mar rese e monj makamano. E twak mare seche mag odhiambo mag tungnigo, Gachagua oseo monj makamano kowacho ni sirikal osebedo kagete. How do police turn against innocent women and children and beat them and fight them with the live ammunition, with the tear gas? I think the president has gone berserk. The reality that you'll be one term is too much for him to comprehend. And he has lost his head. Jatend Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka bende oseo monj no kowacho ni en ataro gi chike matayo piny Kenya. Yaani sasa haiwezekani kwamba muundo wa siasa zetu umefikia kiwango hicho. Kwa hivyo natoa mwito kwa Wakenya wenzangu, wakatae katakata siasa ya utekaji nyara kwa kanisa, kuingilia mahala patakatifu na kutupa tear gas. This is God's altar, as indeed that altar at ACK Church in Nyeri. Kwa hivyo tunakemea kwa nguvu zote tukio hilo. Sigano ken lokanya kon jafombo adwa Lydia Okeyo kama chela ni ODM ne obago romo gi oganda mano mag jogusi mano mar chwako mbi margi kendo mar kwayo jopiny sire wi lalruok gi duond buche mamoko motelo ni yiero maduong' mabiro e kinde limbe ma Kisii mane dhi nyime. Kweth machielo mar ODM motelo kod Edwin Sifuna to ne otimo limbe mar gi Dagoretti ka bene ne gimedo chwako wach ni nyaka ODM luong romo mano mar jokanyo miluongo kanyo ni NDC mondo mi yiera jotendgi manyien. Jokanyo kod tend ODM ne obago rombe ariyo mopogore konde ma pacho kae ka ote maduong' en twak madwarore i duond bura mar ODM. Tendo ODM osebedo ka luoro piny Kenya gi ageta mar manyo pach jopiny kod sir mar jokanyo ne ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga. Kawuono romo ne ochopo e kaunti ma Kisii ka jokanyo mamoko kotane kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, jod bura ma Embakasi East Babu Owino kod gavana ma Siaya James Orengo ne otimo romo Nairobi ka gikwedo riwruok mar ODM gi UDA. Sisi kama wafuasi wa ODM tunasema ya kwamba Raila Amolo Odinga hakuwahi toka kwenye ODM kwenda kutafuta vyama vingine. Hivyo vyama vilikuja kutafuta nani? Raila Amolo Odinga. Baba told us to have conversations with like-minded political parties. You must persuade me, uniambie kama kweli maadili yetu inafanana na zile vyama ambavyo wanatuma kule. Kwa hivyo msidanganywe. Raila kusema mambo ya coalition, alisema haki ya wananchi itimizwe kwanza. Twak bende odhi nyime mar dwaro romb jokanyo mag ODM maung'ere kaka NDC. Tunataka NDC iitwe. Na kama mwezi ita NDC,
Kama mwezi ita NDC, tuko hapa na katibu ambaye anasimamia mambo ya kuita NDC. Sisi wenyewe katiba, constitution ya ODM article 43 inasema hivi. Inasema ya kwamba unaweza pata wale delegates only 1000 signatures, kisha tupatie secretary general, kisha aite NDC. Ekinde mane jotelo giluorore kaunti ma Nairobi, romo mane obagi kaunti ma Kisii jotelo mag ODM wacho ni sani ODM nie winjruok mar broad-based. The Central Committee of the party sat down and gave me a mandate to start negotiations with like-minded parties, starting with our current partners with whom we are in this broad-based arrangement called UDA, and we are going to lose. I know in the party we have seen pressure groups, caucuses coming up. That's an unhealthy party. But for sure, under the leadership of Daktari Oburu, we will stabilize the vote. Lakini kwa sasa, njia ni two political formations in this country. Either sisi kama chama cha ODM tukae hapa kwa broad-based na tushikane na ile mrengo ambayo inaamua ya kwamba kila Mkenya anafaa kuwa na maendeleo na kuwe ndani ya serikali. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Ko kanyo ni jomamine bomama Kisumu sidayanga telo mar Dr. Oburu Oginga kako gai mar bura mar ODM kendo kanyo gikwayo onagi duto mondo mi oriwre bwo tendo gai manyien mar chama mar ODM. Gikoni ogai mar gimachon Raila Odinga ne oweyo Uganda kod ODM ka oriwre ma ok owinjo ng'ata yie pogruok. From telo mar Oburu Oginga aneno ka en gima ber nikech baba opawewe elweto Oburu Oginga to Brad Press mower wano mar telo mar Ruto baneno ka ber kik wawuoguru kanyo jopiny wasikuru kanyo joluo waol gi lige ndara pile ka pile. Wan wadwaro mana chama wa ODM mondo Oburu sik mana kanyo ok wawuogi kaeto ma wantiere non-based ok wawuoge kaeto ma wantie Ruto Raila Odinga no way broad-based government. Omiyo kanyo jokonagi kanye mwasike. Youth, mine, yawuoyi ma pod tindo kauru kipande. The direction mar Oburu Odinga bro tero wano. Kanyo emo bro dhiye. Wan maendeleo ma mwadwaro. Wach masama tin wane ndara. Machano orumo. Raila wewa ka wach mar maandamano no oseng'ado ni koro ok odwa. Wan mine mane chuogi to, mine mane nyithindgi notho. Ageno ni kama Dr. Oburu osedonjo ng'eni ber biro bede. Wabedo gi maendeleo mwadwaro e piny wane. Ne waonge maendeleo koro wan gi maendeleo. Wadwaro sirikal maber, wadwaro hera. Jatelo president mondo par piny mar Nyanza. Nyanza nyocha dichiel lakini wadwoko ne erokamano. So riwruok moriwore kod Oburu Odinga kendo wadwaro ni Oburu Odinga mondo guide maber. Kama chelo eni jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni onge Uganda ma obarore mano manyalo yudo telo mar piny. Mbadi osundo Uganda luo mondo mi oyie bed kanyakla ka gimanyo mapiyo yore mago mag tieko pogruok e paro moseneno. Kata kamano osiemo jotelo mapuso weche ma ok chiw luor ne ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga. Walter Nyambagani kod ler. Twak mare mane okelo kanyakla jodak ma Lang'ata, Mathare, Kibra, Dagoreti kod Embakasi e mbalariany ma Multimedia County ma Kajiado. Mae otimore kinde chiwo sir mag basari mag somo ne jopuonjre kendo ka Mbadi okoni Oganda luor ni nyaka ket tenge pogruok margi kendo riwore ka gibiro manyo tend piny gi dola achiel. Onge leader marem ma onge gi kasoro moro kuome. Every leader nigi weakness. To Kenya sae sama nyora eno nindo vacuum ok bedie leadership. Omiyo jakombe ng'ato nyaka ne kaw kare to mbulu no olwar mana kumo wadgi maduong'. Kato ti kati neno nang'o in mineno no tino inyalo tho mikwong ne Oburu. I'm telling you. Ndalo mag ng'ato ok inyal ng'eyo
e piny ka. Jatend migawo mar omenda otielo ne jotelo mag luo mapuso weche manyiso koso luor ne ogawi mar ODM Dr. Oburu Oginga ne medo nyiso wichkuot kendo chiwo achaya mabiro miyo oganda mamoko kos luor ne Oburu. Let me ask jowagi, nitie wich moti? Oburu muneno ji ochayo ni kawuono we kora wachi. Ang'eni ji osekono un Oburu emane advisor ahinya. Tadwa nyiso uni kidwaro ng'ama okelo broad base mambadi nitie ni en Dr. Oburu. Nadwa nowach ne jowa matindogi. Mokwongo ji nyaka luor jomadongo. Weanyiswe na chopo kama chope ni nikech luoro jotelo madongo. Waseringe ndarandi kako ganda. To waringo pile ni wadwaro ratiro. Ni wadwaro ratichwa. Actually ok ratichwa, ni wadwaro ratich jo Kenya. Ne oko chwewa mar manyo ne jo Kenya ratichgi. Apana. Ng'at machung' kamikane giri nyako beri ng'ami trust. Nyiso ni nitie kako trust mbadi. Nitie kaka noero kako nagi. Kae to kawuono jomoko kasowa. Ni wan wadhiyo, ni wamanyo kia human rights, kia watima ng'o. Dhier. Onge ng'ama dhier mitne. Onge ng'ama mor kodenyo. Donge. Jopiny korka korgi ojiwo jotelo mondo ti kod thuolo masani mar kworo dongruok ne oganda kapok thuolo mar yiero chopo. Kama noketie ni nitie gima miluongo ni kaw to gi kwalo. Wadwa ni kaw monda denda ni opogre. Gini kaw imiyo ok rach. Kizungu mang'any onego ni ndiko ni gino notimore kama to lal to joka odhi omewo. Mano gima rasaurino. Ng'ama koro chako duogo moneno ni sikul nyaka koro mi jowagi mondo nyithindgi osom. Maka chieng' moro wa Nairobi ka to wagi teko owaka en gi nguvu nikech apuoyo koti chamo nyathine. E romono bende ochiwo thuolo ne joket liet moko ni sirikal lokore kendo gisani nyaka yutie kapok awayo jogore gi lak. Misigo noroma ting'o. Yenaura lor misigo endele baba ka. Babe yakao misigo akelo kume. Baba, misigo ni te. Wan video wakata kibira kanyo wan contractors maber ma professionals. Okimanyo olos na team moro mar contractors go to wach no mera wami uma hotel. Kinjo go chak bikwai kendo. Ne wan gi pek mar school fees e yot. To wapo kamba dio parowa mayorowa e grassroots level mine mane kijiji. Nikech joma mine gin joma beyo. Kitimone maber to wiyo ok wil. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kamachielo en sirkal omedo siemo jotend sikunde mapod tamo jopuonjre ma jo grade mar 10 donjo sikul. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki kod jatend migawo mochung' ne weche mag somo pacho kae Julius Ogamba onyiso jotend sikunde ni nyaka koro luwore gi chik mano manyocha jatend piny ogolo mar dwaro ni kik tam japuonjre moro amora dhi sikul nikech onge mar pesa kata uniform. Jotelogo oloso kinde mane gitimo limbe gwenge ma Kisii kod Kericho. Jatend piny Kenya William Ruto nyocha osegolo chik ne skunde mondo yiene jopuonjre duto mag grade mar 10 odonje skul kata kaponi gionge pesa kata uniform. Yangore ni skunde moko poko kayo lakgi ni kendo tamo jopuonjre. Tinende jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba ma oloso e kaunti ma Kisii kod Kericho omedo sundo jotend skunde ni nyaka luw chik manyocha osemigi. Wiki hii Mheshimiwa Rais amesema watoto wote ambao wamehitimu kwenda grade 10 waende shuleni. Wale wako na uniform waende shuleni. Wale hawana uniform waende shuleni. Wale wako na school fees waende shuleni. Wale hawana school fees waende shuleni. Hiyo mambo mengine yote tutazungumza watoto wetu wakisoma. Mwalimu yeyote mwenye atarudisha mtoto nyumbani, huyu mtoto akifika nyumbani, mwalimu naye atoka aende nyumbani. Hatuwezi kubali. Jotelogo wacho ni apedha dhi medo timore mar neno ni jopuonjre duto odonjo e school. Ile transition rate ambayo ilikuwa chini about 50-something%, this morning 92% of grade 10 children are already in the classroom
tumebakisha 8%. We want this week tukamilishe hiyo kazi. Kila mtoto, the 8% that is remaining should report, ndio tuongee hiyo mambo ingine. Wach mar skunde uso uniform ne jopuonjre bende omed kwedo. Mwalimu hawezi kusema kama ako na watoto 1000 watatu waine hawana uniform kwamba hawezi, hiyo shule hawezi endelea. Hiyo ni upuzi. Hiyo maneno ya uniforms ambao wanaitisha karibu 37,000, hiyo maneno itakwisha. Kesho ni Monday, watoto wafanye namna gani? Waende shule. Haiwezi kuwa ati uniform ndio inafukuza watoto. Haiwezi kuwa ati ni chakula ndio inafukuza watoto. Skunde buora osebedo ka buono ni chik mar dwaro ni girwak jopuonjre duto e skul, ka moko wacho ni gionge kod nyalo mar kawo ting' jopuonjre go kapo ni onge omenda mar tayo chenro mag-gi. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Mano ko ke otimore kaunti ma Kisii kod alwora mare en kani jopuonjre 80 mawuok e anyuola mano mara Kaonje Kadhoch location mano mayudore ka chuny bura ma Kabondo Kasipul oyudo fungruok bang' yudo omenda mano mar somo kowuok e anyuola no ne ochako chenro mano mar siro somb nyithindo mawuok e alworano higa mar 2019 kendo higa ka higa gichiwo school fees ne jopuonjre masomo e skunde mag sekondar, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko kokalo e arambe magigoyo kane giloso e gwenge mago mag Kotuoyo. Mano e kinde mane gichiwo omenda makamano ne jopuonjre maromo 80 mago magisiro higani. Tende riwruogno okoni higani giseketo tenge omenda maromo 800,000. Kaka jokaonje ni to dwa tim nang'o mondo nyithindwa gi odhi sikul. Ne wabedo piny, koro ne wayiero departments mopogore, ne wayiero department mar education mondo no identify nyithindo mane fiso chando. Ne wachako gi goyo arambe matin 2019, ne wagoyo arambe mane watero go nyithindo sikul. Koro akanyo wasebedo kwa dhi nyime nyaka sani. Kawuono wate nyithindo 80 e secondary school. Wadhi miyo nyathi ka nyathi 10,000. Mwadhi miyo nyathi ka nyathi 10,000 ni kwa medo gi mag CDF maka hivyo bara ni nyathi day school watieko. Omiyo jolowa kata wan mon liete nyithindwa dhi skul gise somo gin gi barupe. Omiyo ne wagombo ni riwruokwa ni omed dhi nyime ka de onge riwruok machalo kama. Ok ang'eyo ni an kaka Chiliel dikoro an kanye gi nyithinda. Kaka matimore kacha Kabondo Kasipul weche mag somo podi e kinde ni mathoth jonyuol ni kod pek e chulo school fees ne nyithindegi. Jopuonjre maromo 372 masomo e sikunde kod kuonde tiegruok mamoko to wuok e kar chuny bura mano ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay oyudo sir mar school fees maromo 1.2 madhi konyogi e sombgi. Omenda makamano chiw ne jopuonjre gi Dr. Ramadan Abdul e bwo riwruok mong'ere kaka Dr. Abdul Ramadan Foundation mane ochako mano mar jolo somb jopuonjre mawuok e familia mayutogi ni piny. Chenrono bende geto jopuonjre mawuok e wuoth duto e kar chuny bura ma Karachuonyo madonjo grade mar 10 to jonyuolgi ni kod pek e yudo thuolo mano mar chulo negi fees e sikunde manoluongie. Ni Karachuonyo kaendi kata Kenya mangima nweng'o marwa opogore kon gi koni. To gima ng'eyo ni Nyasaye bende miyo ji risiki mopogore kon gi koni. Ka Nyasaye omiyi risiki matin, Nyasaye nyisi ni kaber to ipogne nyawadu ma ok oyudo, nyawadu mochano. Mae mano miya kwayo jo Karachuonyo ma nigi dwaro mar school fees ni mondo gin bende gikel lek margi, gikel kwayo margi, gikel gombo margi e ofisa ka. Jopuonjre motiyo mwadhigo skul kawuono wachiwo ne pesa maromo $1,238,000. Watimu gini free, fair and squarely ma wa make sure ni all corners of Karachuonyo watimu gimiluongo ni balancing. Watero nyithindo mondo nyithindo dhi som ma ka diponi dwaro kamoro mar dhi skul moro machielo to ka chiemo yudo pesa to dhiye to as at now ka in gi pesa mathin kata kionge go dhiye local school mondo mi konyri. Koro gi thuolo ni
pok nachulo kata fee molong kata balance ne pod nitie tabedo jamora ahinya mayudo no odhi ting'a malo kaka Nyasaye oyie mondo kaka Abdul nyinge be ting'a malo ang'eni ruoth biro ting'owa malo kode. Obila omako achich ma itudo gi kelo tho mano mar nyathi achiel kod hinyruok ma ji mamoko ariyo e kar dak ma Mukuru e odi manyocha sirkal ogero mago mag affordable housing. Ronald ma jahigni 27 ichich ni nyocha otia mach e odno kendo wang'o jo familia marno kapok oringo molal. Nyo maki otieno ma piny orugo godo nyoro e gweng' mano ma Isinya kama nyo oponde. Bang' meko mare, Ronald onyiso obila ni nyocha okawo okang' ma kamano bang' min ode buogo mar we wirani ne udhier. Min odeno sani timo ni thieth hospital ma Kenyatta. Baada ya mkutano huyo jamaa alionekana akingojea mama malize mkutano. Mama akamwambia siwezi ingia kwa pikipiki, wacha mimi nipande gari niende kwa nyumba. Huyo jamaa akapaki pikipiki yake alimfuata mpaka kwa stage. Kata alimfuata mpaka kwa stage akaingia kwa gari. Lakini kwa gari baada akaanza kumfuruta. Wala makanga wakamwambia mbona unarasimisha mwanamke? Si unamuongeleza polepole. Wakamsukuma akatoka alafu wakafunga mlango. Kuna mtoto mmoja alikufa wa miaka 8 msichana. Mama pia alijeruhiwa vibaya. Bado angali hospitalini, tutarecord statement yake baadaye. Pia watoto wake 2 walijeruhiwa. Mwanaume mmoja aliamua kushambulia familia nzima kwa kuwatupia petrol bomb. Mwenye ako sahihi alimbaya ni sistangu but waliniambia atakuwa sawa. Kitu tu nilikuwa naomba serikali kuje tuone pale pa kukaa juu tunakaa nje bado na hatuna pa kukaa, tuna kitu ya kukula, tunahangaika. Ketrako korosia mojogo mapoko muko utegi mano e laino mano ma sitima mano ma igero gi kambi mar Ketrako ka owuok Sondu kendo kalo e ogengno mano mochomo e Ndhiwa. Edwaro mar mondo mi gitim kamano kaluwore gi chik ma yande osegol ni mar chudo margi ne osegol. Lele Beach nigi lerno. Kambi mar Ketrako ne ochako chenro mar stima ka gigole dag stima ma Sondu Miriu kaluwo substation ma Ongeng'e ka chudo bura ma Ndhiwa kendo chwe nyaka Wendo e kaunti ma Migori gidwaro matiko lal mar stima ma kinde ka kinde e gwenge ma opogore e kauntis ma Kaluo kendo neno ni ochumi mar gwenge go kodongore. Miere mathoth ma line no ne okala ne odar kendo Ketrako ne ochiwo chudo ne joma ne line okale miere gi kendo kata dok ni chenro mar gero line mar stima no ne osetieki to pok ochako tich ka komisiona ma Homa Bay Ronald Mwiwawi wacho ni nitie joma pod odagi dar e kuonde ma line okale kane ogolo chik mondo joma kamago dar oko kapok ochopo juma manyien nikech ne osechulgi. Along this line we have realized there's some encroachment which we have classified into 3. We have the high priority areas where we have structures right directly under the line, and we have discovered we have around 7 structures which are standing along this line, and this one is high risky because if we energize today there will be some serious repercussions on those people residing in those structures. These are people who are compensated long time ago, but they have chosen to stand along the way. Koni tich ang'wen mar juma manyien kambi mar Ketrako dhi yawo line no mondo koro chak tich kendo ginyal yie mondo chak tich ka nitie joma pod nigi kod utegi e kuonde ma line no luwo kane onyiso joma kamago mondo chak dar chon makigita pedha ma gidhi timo negi juma manyien. Because as it is, we have given out a date that by Thursday next week, 29th of January, we are going to energize that line. So between now and Thursday, or between now and Wednesday, 28th, we want those structures removed as we have communicated to them. And we noticed that as we are visiting them yesterday, there are some who chose to be spectators. Communication was made to them early enough, even before they had put any structures. This is the time we need to resolve this. And this is what the President has committed himself, that the issue of blackouts will be no more. And the only way to support His Excellency the President is for us
to support this initiative. Medusa Justin Mona mauke kambi market trako wache ni jogo mopod ute nitie kune malain oluwo osidigo wach ke ostima chenro no kane okuni sani koro ginyal rito kendo kochopo tich ang'wen ma juma manyien to nyaka koro gichak chenro no matieko lal mar stima e kaunti ma Homa Bay kod alwora mare ka okuni chudo ne gisetieko ma ok ginyal yie mondo jomoko pod okwam kune malain oluwo. However, we are here to announce that we are having a situation where we have structures under the line, and that has delayed the energization of the project that is very, very important for the region. We have had a lot of power blackouts and load shedding because of this lack of transmission network, and we are here to solve this, and we are glad that we are getting to the tail end of this process. We are now requesting or informing the people that have put structures under the line that as per our notices, they are required to move because the line will be energized. It's scheduled to be energized next week. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi kama chelo ka en piny owacho koro dwaro maromo bilion 1.2 mano e thuolo mar higni 5 mar tiyogo mano e kedo kod kansa mano mar dhod nyodo mong'ere kaka cervical cancer. Omenda ni owinjo yudi e riwruok mar sirkal mano mamalo kod mago mag counties kochopo higa mar 2030 piny owacho geto chiwo thieth ma ne atamalo 90 mano mag mine duto ma oyud kod kansa ni kaachiel kod chiwo chanjo mar HPV e atamalo 90 mar nyithindo manyiri kaka sani Judith Omondi lero kaluwore kod report mano ma higa mar 2020 kod ariyo ma oheo nus mar mine ma oseyud kod kansa osewito ngimagi. E ang'ich welo kar dak Malanat kaunti ma Samburu, joma mine rwako welo ma odonjo kod mbaka kinde oyo machi ang'ich welo e kind oganda ma Samburu, kinde mathoth biro kod loso weche mamulo oganda kaka wuono en oyo mach makelo puonj mar kansa mar dhod nyodo e kind joma mine. Mwezi huu ni mwezi wa kucommemorate cervical cancer awareness. So ndio tumekuja hapa pamoja na team ya Women Rising. Activity hii ni very important kwa watu wetu, especially in Northern Kenya, kwa sababu cervical cancer is really on the rise and it's becoming very deadly in Northern Kenya, and so ningependa himiza watu wetu tukubali HPV vaccinations. Kansa ni mar dhod nyodo kaluwore kod report mar piny owacho mane ogol ma ogik e higa mar 2022. E higa no kende mine 6,000 ne oyude Kenya mangima ka 3,600 ne ochweyo wito ngimagi. Rageng' maduong' ma Kenya lando sani ne geng'o tuo ni en chanjo ne nyithindo manyiri mano HPV e gwenge kaka Samburu. Ripodi ni yango ni mana atamalo 5 mar jodak ema ni kod ng'eyo mar chanjo ni kod tuo mar kansa mar nyodo. Tarik 15 dwe ni jatend migawo mar thieth Aden Duale ne otelo e yango chenro mar piny owacho mar kedo kod kansa mar dhod nyodo e thuolo mar higni 5 mabiro. Chenro ni dwaro maromo bilion 1.2 mar kedo kod kansa ni kaachiel kod bilion 1.4 mamoko mar gero kar timo pimie kar thieth ma MTRH kaachiel gi Mombasa Regional Cancer Center. And in November of 2025, Kenya made a very strategic transition from a 2-dose to a single-dose HPV vaccination schedule. This is evidence-based shift. It allows us to reach more girls, reduce missed opportunities, and accelerate our progress. And I wish to state it clearly that the HPV vaccine is offered free of charge to all 10 to 14 years old girls at our public health facility nationwide. Kochopo higa mar 2030, piny owacho geto chiwo thieth ne atamalo 90 mar mine duto ma oyud kod kansa ni kaachiel gi chiwo chanjo mar HPV ne atamalo 90 mar nyithindo manyiri. Judith Omondi, Ramogi TV. Nakora mo jwang kae ma watieko ye weche matimore manyien mantiere kar kama kelo ni aduga kod gazet sani wote donyo mana kata ka yocho mani congratulations Manchester United. E mana Manchester United wadu pudo golo se kar kanya kora mojani kech Manchester United omiyo piny mangima
obedo mamor piny mangima mor nyakoro mujong samolo sekado gar kae johera mag Arsenal nitie johera mag Chelsea mane pako Arsenal bende nitie johera mag Aston Villa mane pako Man U nitie johera mag Man City mane pako Man U iwacho ni goyi kawuono kinyi biro ti goyi tim ka tim nyaka goyi ng'ato beda mos mani biro goyi mbele karita mari mondo mi ochopi aduoko gazet an ga kod Eric Okeo Kizito nyakora mo jwang mane makelo e giko mar chenro tielo mokwongo ni aduoko kae kod mathoth kikite mabor. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kanyo ini wacha diera Rajiv nigi hawi ahinya. Dagi gi jaode, dongi neno kaka wan wabeyo ahinya. Dongi, ini neno nade? Mama, in paka pari kaka ini dwaro. Nikech mana machiegni kae, ini biro mana kuongi. Ho. Yawa nyako ni. Nitie gima dhi nyime. Nikech saka sa ananene. Kae norundre kae ndi mana machiegni gi gulu. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nyaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga, Tich Ang'wen Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakura moge jwang' noro magazet chako sign an ka kod gazet ma The Standard kod mano ma Daily Nation anone kae kod Eric Okeo Kizito warangane ni to iye ka ntiere weche mage mabende omipe kawuono kama dhi bedo kae ka warango achiel kachiel an ka kod Kizito yawre kilo machiegni oyawre Nyakilofas chiwo makare chiwo makare ka in nade an makare odira ne ber odira ne ber nikech wan kaka jera mag Manchester United nwachwadogi Manchester United noyudo nyathi ma wang'e tek nyathi mosebedo ka sando jowadgi osando timbe moko chwado ka kod kacha to Manchester nyisi ni abiro chwadi to ka to tere odhi chwade nyim jonyuolne nyim nyithindgi emomiye boka chiel 2 3 to tap koro en mana boka opiel mana piny to boka koro sani wadwaro arita mar mondo miwa rita makare wadwaro rita maber ahinya kama ni pok orado kod timno mano mar Fulham tarik 1 mano weekend mabiro kanyo kora buga jwang' mar mondo mi warang ka ni ginto gichal nade
mago weche mantiere kar kae. To bende kejahera mar tim mar Gor Mahia sani chalo ka gima gin e Kings of comeback Kenya ka. Igoyi mana gol achiel, idhi gol achiel piny, iduogi go ng'ato gonde 2-1. Moro nodhi nyaka 3 koro moge jwang' mane moro mantiere e weche mag adhula. Mago tang' warango koromo sa 1 nyaka sa 2 okinyi makono ka e weche mag tuke. Kama chalo kanyo koromo jwang' wayudo ka marango ni gazet ite mokwongo kae ni to gin weche mage mantiere ka kod mathoth mabende warango ginyo koromo ge jwang'. Ite mokwongo ka gazet ma Daily Nation ma isigana mantiere kar kae ka wanyalo mana range achiel kachiel. Kizito iwacho ni ero ja ohala ni Mary Wambui bende koro thuolo machielo chake ntiere Nyong'ong irange ni to ka koro ilwe gi gowi. Telo mokwongo ka jatend piny Kenya William Ruto nodonjo apis nodonjone kod macha wacho ni en kwepo chulo osuru maromo bilion 2.5. Sani koro en gowi ma idonjone go kata mikon ni en gowi maromo bilion 8.2. Gowi ma koro chomo achiel kuom mwanduge mawacho ka ni en hotel ni ni Glee Hotel Limited mabende ochopo jopecho. Cleophas nyadendi Wambui bende koro iwacho ni sani nitiere kama tek kalore kod gope mag omenda. Ma iwacho ni kane jatend piny Kenya William Ruto nodonje telo higa 2022 noyudo fuong'ruok ka koro duol machoko sure pacho kae nokete tesre mar mondo mi nochul gope mag osuru mane nitiere go maromo bilion 2.5 mane ok ochulo kanyo mane dwaro mar mondo mi ochul kalure kod kembege kanyo koro tok yudo fuong'ruok ni bende wacho ni en nyadendi mane kane jatend piny Kenya William Ruto nosedonje telo bende noduogo yudo tije moko madongo e piny owacho. Bende nobedo jakom kata en jakom mar duol kata jokanyo mar Athi River Waters kachacha. Koro wach mantie ka sani Cleophas en ni nyadende ni kembege koro bangino mar Equity dwaro mar mondo mi omak mwandu ousi mar mondo mi ochul gope ma intiere godo maromo kanyo bilion 8.2 ma bende kanyo ket kembego mameke mago moting'o lope kachiel kod hotel ma mokwongo kanyo en Glee Hotel miwacho ni nitie kod gowi maromo bilion 6.1 kanyo kendo nitiere Glee Hotel Limited mantie kod gowi maromo milion 909 mago kalure ni wacho ni okumba mokawo kacha mano king'iyo mwandu mar Oteno. Nitiere Puma Holdings ma nitiere kanyo kod omenda maromo milion 547. Bende wantie kod Enterprise Supplies Limited ma nengo mare milion 445. Wan gi Enterprise Supplies Limited ma bende king'iyo weche mag okumba en milion 59. Koro magi gope ma kore lach kanyo ma koro idwaro mar mondo mi ochul ma bende gi lak seche gi wacho ni nyadendi ni kaachiel kod Glee Hotel odhi e do mar mondo mi ochung bengi no mar Equity mondo mi kik mak mwandugo ousi. Koro wach ma kamano en wach ma koro dhi orakre godo e do kanyo ma bende wacho ni nitiere lope kanyo ma yudre Karen ma yudre kuonde mopogore nyaka Kasarani gere ma oketi kata bengi mar Equity oketo kanyo kaka mano ket kaka rite kindeno mane kawo loan kanyo koro sani weche mag loan gowi koro omake ma bende kama intie kar kae Kizito bende ka warange mondo dhi asigana machielo ywak maduong' ahinya mantiere kar kae owacho ni ang'o miyo orang mana achiel kuom mwandu ma bende nomi pek ahinya wacho ni principal asset ka en mar Glee Hotel wacho nitie gik mamoko mantiere kacha ma inyalo rangi kaka mano mar Puma Holdings nitiere kacha mar Albatros Aviation kachiel kod kama moko mantiere mane inyalo dhiye mar mondo mione kaka gowi ma kama bende nyalo bedo kacha ka ichulo nyakoro mo jomago mantiere kar kacha ka iwacho ni valuation mano kaluwore kod chal mar wach motim kata kod Equity yango ni hotel no kende nigi wacho ni mwandu mare omo kata bilion 9.5 wacho ni mano nyalo chulo gowi no
te mudongi change koro oywak nenre ka mwandu momulno ene gin mane koro bende nokete gena ahinya noingo moko ka emane kelo ne nweng' maber koro weg gope manomiye gope Equity Bank bende macha chema kwadhiye to gopwa magintiere godo cha wanyalo yudo kendo kata kwakete chiro inyalo nyiewe piyo magiyud pesa gicha kamano nyakoro mjwang somego iti mar 4 kod mano mar 5 gazet mar Daily Nation ka iti mar 7 bende nitie sigana momipe kar kamano iti ni mokwongo wane mana cover page ka mokwongo endike kata ni how rogue police planned attack on Gachagua negitime yo machal nade mabende koro iwacho mano timo dhaye county Manyeri iwacho ni gik mathoth motimore kar ka mineno kanyo koganda rengo iro malongo wang' bende osaso oganda mathoth ahinya ma en jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua kane chope alam e kanisa no mano mar ACK kama ne ntiere kacha odiochieng'no manyoro iwacho ni gini nochak pang are chieng' tich abich mano kalore kod ofisa mabende ne wacho ni en achiel kuom operation mano timore kanisa mane Gachagua odhiye Cleophas wach ni en riwo ma rewo wang'e kanisa magina mamuoche kor lwasi nyithindo thung' odhaya ma nyoro nyotimre ka iwacho ni en achiel kuom monj ma koro osemonjgo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua manotimre odhaya kucho ma en medruok mar monj mosebedo ne nyaka ne thiche e apis bedo jalup jatend piny Kenya koro gima notimre Witima ACK iwacho ni ok en kata monj mar siasa to iwacho ni en mano monj mar yie kod alam chike kod arita mar jopiny koro mano notimre ka achiel kuom apisa koro iwacho kanyo ni ne golo maling' ka iwacho ni gini ne ochan Nairobi ma koro iwacho ni kama nochan gi ni nitiere jok apisas ma bende nokoyie kod chan ma kamae owacho ni ochan Nairobi ma gilieko ni magi apisas mag obila ma bende jogo mane iwacho ni sirogi en kweth moro mar njore ma olos kanyo nwaneno kaka ne gino timre Cleophas mineno kaka jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ni epogodo ka wuok e kor chiel kachacha jadolo ma bende orwako nanga mar dolo bende luwe kanyo ka wuoth kode bang'e no jalup ne Cleophas Malala ne owuoyo kawacho nang'o ni Rigathi omaki kendo gidwaro mar mondo mi owe mapiyo piyo Rigathi Gachagua bang'e ne ondike mbui mare kowacho ni odwoko erokamano ne jo dhaya kuom ne rony kode mochopo dalane Manyeri kucho ma bende wach mano wacho kanyo ni nitiere chenro mar chudho ngimane oko kata mar kawo ngimane oko chenro ma piny owacho tiego mar kawo ngimane oko ma bende owacho kanyo nang'o ni de onge jopiny ma odhaya mano miya arita makare ni to bende de onge koro akata pisa chama ne wuone wacho nang'o ni gima nowach kacha ni en ni kelo ne Gachagua hinyruok e monj mano tim cha koro nen iro nen magina mayoke kod lwasi ka kod kacha koro osebedo kod monj Cleophas mago mantie kar ka ite mar 7 nyakoro mojwang' somane kach berane kod ng'eyo kama ondike kanyo achiel kachiel kaeto bang'e ite mar 6 ka nitie sigana machielo mabedo mipek iwacho ni Minod Raila Odinga mano mama Aida Odinga bende koro orwako gwelo no mano ma ogwele mar mondo mi obed jambetre mano madhi chung' kata ka e lo Kenya wacho ni en Kenya's ambassador and permanent representative to the United Nations Environmental Program kata UNEP orwako wach makamano kowacho ni ote mabedo osebedo koyudo kawuok kuom oganda mathoth ahinya en gino ma osebedo kacha ka oyudo kendo gimoro morwako gimoro ahinya ka okoni nyoro ne nitiere kanisa mano mar PEFA ka ne nitiere Roysambu Nairobi no owacho kodwoko erokamano ne jogo mosebedo kaoro ne ga ote mag puoch kod pak kanyo kowacho ni ma en luor makende kendo ni ok bobuoge onge ng'ano mabro kelo ne luoro mar mondo mi ojwang' wach makamano kowacho ni Nyasaye jaritne bende nowacho ni wito wuon pargi kod seyo moseketne kanyo mago mana mag lwenje ma orakre go pile ka pile kendo ni entie kuyie kuom Nyasaye mabro konye owacho ni owuotho ka oting'o wiye malo kendo ka en kod chir maonge gino manyalo buoge kanyo
bende nowacho nang'o ni nowacho makalure kiwacho ni nitiere jogo maseye mamoko wuok e kwethno maketo piny wacho tesre kod jokanyo moko mag ODM ma bende kineno kanyo odiochieng' mar ngeso Senator Maviga Godfrey Ososi ne okwaye mar mondo mi kik okaw lemo ma kamano kowacho ni bedo jambete mar UNEP en lemono mathin ahinya ma Mama Ida kaka mamano mantie kod nying maduong' kod chia motegno konego bed ni kawo kanyo koro kineno kanyo kata jo kanyo mag duond od bura mar DCP Cleophas Malala gini bende neno gwelo ma kamano kaka mano ma ok ni kare, mano ma bende koro ok ne ka donjo nego makare Cleophas. Koro weche makamagi Cleophas kineno ni jogo maketo piny owacho teste ema bende wach mar mondo mikiko kaw lew makama gin koro ging'i wechego mag siasa kech koro gineno ka koro gima jatend piny Kenya William Ruto dwaro sir mar ODM kata oganda ma Mama Ida ma jogo mane Raila Odinga nitiere godo. Koro emomiyo bende koro gidwa ni mama kikaw kom makamano. Jok ma bende ok dwar riwruok mar ODM kod UDA kamoting'o Godfrey Ososi gini bende koro dwaro mar mondo kiko kaw nikech gineno ni kokaw lew makamano to koro sir duto nyalo bedo ni dhine jatend piny Kenya William Ruto yiero mabiro mar higa 2027. Koro gwelo ni en gwelo ma Mama Ida Odinga bende ti jok mawacho nang'o ni to bende osetiyo tije malure kod weche mag alwora. Tadier Mama Ida en ng'ano mosebedo japuonj to kuma nopuonjo kucho Cleophas weche mag alwora ki japuonj nyaka bed ni isepuonjo kendo jopuonje duto kata ka nitie Cleophas ni neno ka jopuonje ne tiyo matek ahinya kuondego ming'i alwora ler kaachiel kod pidho yien mageno ni magi duto Mama Ida nosetimo. Bende wiwa kik wil ni kata chien kucho Mama Ida kaachiel kod mikai mag jotend piny Kenya manosebedo bende nwaneno kata gwenge mag masawa mar Kenya ne gidhi ka ne gikedo kod weche mag mineme manogo kuku kocha ne giluoko tiendegi kendo ne gipono negi kanyo. Koro osetiyo e weche mag alwora kod ngima mar oganda. Kamano nyakora Mwijwangi iwacho ni tijegi bende moko ga ntiere iniki kuyieri kaka jatend migawo mochung' ne weche mag omenda ng'ama wacho ni nise bedo ga imigawo no kata sebedo machiegni kode wacho jolony moko sebedo ka penjo machalo kamago en mana marito kata waneni to odhi chalo nade kangisomo ite mar 7 kata ngisomo ni why winning back Mount Kenya may be Ruto's toughest political test mano mantiere karkacha ondike ite no mar 7 wadhi ane ite mar 2 nyakora moge jwang weche mag somo iwacho kata ni ero national schools low intake of grade 10 Planners reveals gaps mantiere karkacha skunde go mantiere C1 miluongo kata ni national schools kine machon sani koro diponi kale achiedh nade kata nyisore mantiere e sekta ni mar somo nyaka sani yangore karka ni jopuonjre ma 80,000 pok odok e sikul kata pok odok e sikul mano ka koro sani migawo mar somo chako gino magwacho kata ni ero fact finding mission idhi time yo machal nade mar yanga dieri ni to kae ang'o ma miyo jopuonjre gi pok odonjo e sikul mana kata kodoko ni jatend piny Kenya ero nosegolo ote ni japuonjre ka japuonjre nyaka dhi e sikul kata dok onge fee kata uniform. Magi weche makoro migawo mag somo nyaka beda piny makare manon ni to ang'o matimre mamiyo jopuonjre maromo 80,000 pok odonjo e skul kata bed ni jatend piny Kenya William Ruto nogolo chik mar mondo mi jopuonjre duto manotimo penj mar KJSEA odonje e grade 9 kanyo. Nowacho ni gidonji bed ni gin kod omenda mar somo kata gionge godo nanga mar somo mano wacho nang'o gidonja nyaka gi lewni mane girwako kinde mane gisomo e skunde mag junior kachacha. Koro iwacho kanyo nang'o cluster 1 mag skunde mag national kanyo ni atamalo 15 kende emose donjo kanyo, cluster 2 atamalo 24 ka cluster 3 ma atamalo 18, cluster mar 4 atamalo 42. Tiwacho nang'o kaka jopuonjre osedonjo Cleophas e gwenge ka gwenge kidhi yimbo mar Kenya mago kuonde moting'o Western kod Nyanza kanyo yudo kata malo 97 mag jopuonjre osedonjo. Kidhi atamalo mar Rift Valley kata ho mar Okak yudo kana atamalo 94. Atamalo mar Eastern gwenge mag Eastern en atamalo 91 ka Nairobi nitie kod 94. Tiwacho ni gwengo mag dhowath nam chumbi mano koting'o Mombasa, Kilifi, Gire kucho ema ni piny ahinya ni atamalo 80 kende
mag jo grade 10 emosedonjo e skul kanyo. Koro magi mana gigo ma tudre kod weche mag somo ma jagoro mongire weche mag somo Julius Bitok nowacho ni gitemo rango matut ahinya ni to dibed ni ang'o mane timre momiyo jopuonjregi duto pok odonjo e skul mar mondo mi oyud somo margi, nikech Cleophas nyaka nyiche yaw thuolo mar jopuonjre mag grade 9 donjo e skul. Koro wacho ni odiochieng' ma kawuono en wuok tich en odiochieng' ma koro puonj koro chakre ayanga. Mano kantie kar kanya koro mojong wadhi ka e ite machielo, ite mano mar aboro kama orango weche matimore migawono mar omende. Wacho kata ni Treasury rules out remote voting over low IEBC trust. Nitiere geno ma koro sanya bedo kae ni duono e weche mamoko mapod nitiere kar kae. Wacho ni kalora gi sama mondika kod Edwin Mutai ten migawo mano mochung' ne weche mag omenda okwedo mago mag paro mag keto e tim weche mag kacha ni en advanced voting technology mano mambo yiene oganda mamoko mar mondo mi oketane chenro magi mago mag luto ombulu. Wacho ni kata ka gionge e polling station kacha kata remotely mano kama gintie. Wacho ni mano en okang' moro madhi bedo ka duoko piny iwacho ni kalure kod ok piny mar geno ma jopiny osebedo godo ne IEBC chenro mar go ombulu e machalo kamano en moro ma migawo ni otamore ni ok kanyo ok de gikete pesa mathoth. Migawo mar omenda wacho ni chenro mane idwaro mani koro jalut ombulu nyalo luto ombulu kata ka onge kar luto ombulu. Jalut ombulu nyalo luto ombulu kata ka entie pinje maoko to nyalo luto ombulu. Jalut ombulu nyalo luto ombulu kata ka onge kar chung' od bura mare to nyalo yiero. Koro wachi chenro ma kamae kalure kod yie kod adiera moganda onge godo kod duol mata oyiero kod yango keyo pacho ka IEBC ni ok nyalre ni kendo koro omenda mane dware e weche ma kamago ok keti. Ma bende koro iketo kanyo Cleophas ni duol mata oyiero kod yango kiew dwaro omenda maromo bilion 91.74 mar mondo mi gitim ikruok kaachiel kod tayo yiero mabiro mar 2027. Ma bende omenda gi ne idwaro mar mondo mi okete e budget kineno mano mar iko omenda mar 2025 nyaka 2026 kidhi 2026 nyaka 2027 mano mar yiero 2027 nyaka 2028 kanyo. To iwacho nang'o migawo mar omenda keto kanyo omenda maromo bilion 55 manyiso ni mano pok ochopo e omenda midwaro mar bilion 91 kachacha. Koro gin mana weche mag yiero kwa yiero bende koro kayo kanyo Cleophas to duto timre mana bwo omenda. Onego bed ni lak sechegi ne timo puonj ne jolut ombulu jolut ombulu ni ndiko manyien mago jogo mosechopo higa midwaro ka bende bedo kod opande ne obego beni kori itimo negi andika kanyo. Koro sani to madhi nyime wacho ni en mano ma continuous cha mitime mana kuonde chung' apises ma kuonde chung' mag od buchegi ma iyudo ka koro pod ok ochiegni oganda ahinya. To ma bende koro bobiro Cleophas en mano miluongo ni mass registration ma ibro time kata ka dwe achiel oyaw time chak kendo moro mbele kucho mano onego bed ni time diriyo ma gila sechegi pok otim. Koro magi duto wageno ni bro kete yo makare mar mondo mi japiny moro amora mosechopo higa madwarore kendo mantie kod ratiro mar mondo mi oyudo yono kaachiel kod lwasi makare mar keto ratiche obedi e wechego mag luto ombulu kaachiel kod yiero jotelo magidwaro. Kamano nyakoro mog jowange ite mar aboro kanyo bende ang'eyo ne sigana mondo piny ka wacho ni ero PC machon mano maong'ere gi nyinga mar Davis Nathan Chelogoi bende koro nodonjne kata kod kawo lo moro machielo mayudore Lower Kabete Loresho mano kuom omenda maromo kata bilion 1.3. Iwacho ni sani ero owito wechego kata bura mano onego bed ni chungo bura makama mondo dhi nyime. Koro sani en bura madhi bedo kacha ka iwinjo kendo en bura mosebedo kacha ka iluwo ni mara en gino manodonjne godo ni notimore dwe mar 12 mano 2020 December 9th kaachiel kod kama otimore dwe mar 6 tarik 4 higa mar 2021 nyaka sani wachno nitiere e doho maduong' kendo mano mapod iluwo kar kae achiel kachiel. Nitie wach mantiere ka mag paro michiwo kod oganda mopogore opogore kod jondiko omiye peke ite mar 10 somane kacha ka wach mokwongo mantiere ero
cruel policies mabede deny Kenyan children education. Nyakora mujwang dipo nitie chike moko moketi manyaka sani mono nyithindo moko yudo somo no kaka dwarore, mano mantiere iteno marapar, mano mantie kanyo mochiw kacha kadu Kaltum di Guyo wacho nyithindo mathoth ahinya mantie sikunde go mayudore e gwenge ok yud thuolo mago mag dhi sikul kod chandruoge mopogore opogore magi kale. Mokwongo nitie kacha makalo nyaka aora mantiere kod nyang', mantie kod rao, repe opong'o pi wacho kanyo pod ite mang'o nyaka gikale koka gichope sikul. Wach mowacho ni magi chike moko monego bed ni igolo kinde rango kaka inyalo ket lwasi makare. Cleophas kino kata sigende manosegol ka wuok e aora no matana kucho, jopuonjre kana ng'ado giromo kod nyenge, girado kod repe. Kata kidhi e gwenge makalo kucho ido ka skunde moko nitiere bunge, mamoko romo kod otoyo, moko romo kod thuonde madongo dongo nyaka mago mag nyielo mabende koro kind sechegi yudo kaka report sani wuok ahinya ni nyielo sani ng'eny kor gwenge. Koro ido ka idwaro noket lwasi makare mar mondo mi jopuonjre duto te oyud somo e yo makare, mamoko ok yud somo e kind midhiero kanyo e. Koro gin mana weche mag somo Cleophas midwaro ni ng'ato ka ng'ato oyud ratiro, nikech ratiro somo en ratiro mar ji duto. Wach mantiere kar kae ka watieko bedo wach mar mogik ni mar wach mantiere gazet mar The Standard ka warango mana ite mokwongo mar mondo mi wanene kae mantiere Machinglo ite mar 11 nyakora mogejwan kanya ng'wene thuolo mag rangane Machinglo no ochalo taka molwar gino molwar kanyo minya neno kanya achiel ni to enang'o kata ni kanyo mar mondo mi wachik mondo wadonja achiel kachiel. Bende wach manya bedo kae mogik adonjo weche mag tuke mineno kanyo Kizito. Cleophas gimantie kanyo mano boxi mano milute go ombulu cha koro kete kondo piny onindo kanyo to yaw dhogo yaw to ket kede moro tutwe gi tol to ket omenda moro kanyo miluongo ni basari. Koro basari ni wacho ni en dek mano miluogo recha ma koro idwa ywa godo joluto ombulu ni basarie to ka gidonjo ni gikawo basari cha tiloro dho debe no. Cleophas inya paro kata dala kucho ka ne idwa mako winyo, ikawo kata chele, ikawo kata bel tiolo piny kanyo tichungo yiende moko tiketo dheru titwe tol. Ka gidonjo ni gichamo kodhi miolo kanyo no tiywa tol cha gi chien to yien cha gore piny to dheru cha to dhi to umogi. Koro mano se yaw dho debe oket yien cha gidonjo ni gikawo basari cha tiywa tol cha to dho debe lore gidonjo kuro gidhi luto ne jog ombulu. Koro mojong weche githoth ahinya som gazet mar Daily Nation kara mar The Standard ni mar gazet mar The Standard mbele ne kanyo ndike kacha ni president stop this wach maduong' ahinya mantiere kar kae gin wacho kacha ni koro choma jatelo to kone ni jatelo timni chunge kara mondi we tim machalo kama koro mogejwang ntie weche maliekore kacha ni ero Rigathi Gachagua no bed abducted ka entiere Nyeri ang'o manotimore kacha magi weche moko mantiere kanyo koro mojoma pod imedo kaka iluwo kendo bang'e ne kacha koloso kod ute fwambo odhiambo manyoro kendo moro mabende pod wantiere kae ka wapenjo ka ni gin ang'o gini matimore ka. Onene nyaka ka koro ronye chiel kowuok e kanisa kuma ne ntiere ka jomoko luwe nyaka jadolo morwako nanga dolo bende luwe kanyo girony kadho kode mar mondo mi otony kode. Koro akia ni omake gi e korio ka owuok e kanisa. Koro nowacho nang'o ne en iro mare owang' e kanisa, ne en magina mare yok e kor lwasi. Iro ne thung'o nyithindo ne thung' kendo ne giywa kacha cha. Nyithindo gwero picha nitie kanya koro mojwang' ka ginyalo yudogi mar mondo ninene kaka ne picha no chal mano e kanisa jogo ma omanore kod gige mag to nyoso chonge ji gin maluka giumo wengegi magina bende giting'o kanyo nyithindo to bet kama chalo kamagi onego ni magi timore Kenya mawadake sani. Kizito agonero kama na ahinya duka kod gazet weche githoth ahinya mokwongo ka mara mondo mi ang'wa duogo ka mar ka wachako range welo sodonjo ka test ibiro tonga ni ka TM Willis Odembe kaachiel koda ka Chola oseloso kod Karik magirango kacha girange yo machal nade kama gigi tedhi biro ka chomo nikech kawuono ne okinyi ni wabiro rango ni Gor Mahia ni Witebo to ka Gor Mahia ni Witebo Naiboys no winjo matek ahinya Nairobi ka Azam Elwet Azam Benson Omala sani donjo Nairobi United Amos Wanjala mano captain mar Kenya Harambee Stars under 20 bendo record club no mano mar Valencia mano e pino mano ma Spain kirango bende kama chielo gedo mar Alap ma Atalanta
chalnade Talanta Kozra Odinga International Stadium awan kae kod welo kaachiel koda kamachielo mang'orangi tuke motimore duto ang'e ni Chelsea oyudo loch margi kata kamano ang'wa penya kacha ni Man United uchier koso Arsenal owinjo matek e lwet jochiende mar okwere Chelsea sani bende mana view once nyogi view once namba mar 4 ogolgi agola kanyo kora dwaro ni Willis Odembi kauno owuo motegno kendo miwa arita piny owacho miwa arita mondo mi Willis Odembi ochinga Manuel Gere kik monjwa sani wadwaro arita motegno e juma ni te nikech sani wan malo sani utuka gogwa ni mbele Cleophas nyakoro bogo jogi winja kako chal wacho ni Arsenal dhi kawo league to be giwinj oriti masana duogo bang'e makao sani kik dhi mabor Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo ma